Kapod wane motene kod weche mag nengo mauta ne ogai mar duond bura mar ODM Dr. Oburu Oginga ogolo duonde wi medruok mar nengo mauta e pacho ka kowacho ni en midhiero ma Kenya yudore kaluwore kod chal mag lwenje matimore pinje maoko. Oburu kata kamano okoni omedo lalore gi sirikal mareno ni omany riekni mag temo fuong'o nengo go. Loso e kinde mane oromo kod jokanyo mag duond bura mar ODM e boma ma Kisumu. Piny ok yot, uneno ka nengo mag mafuta odhi malo. Koro nengo mar mafuta ni ohinyo korwa kaka jopiny. To en gima timre e piny mangima ni ng'at miluongo ni Trump nyocha obukre to dhi okelo akela nobukre nodhi owo piny moro. Odhi okwongo kawo mana president mar piny miluongo ni Venezuela. Odhi oting'a ting'a gi chiege e kitanda to odhi otero notere kot mathurgi. Kae to kendo dogo dhi okawo piny machielo dogo dhi ogo mbom. Koro maeri emomiyo bech mafuta odhi malo nikech mafuta be koro tin, jok madwa kele bende tin, to mende makele bende tin. To maeri en gir ndalo waloso gi Mbadi Nyang', taloso gi Ruto bende. Ne kata kamano, kata gik moko tek kamano, to nyaka wayudie yore miduoko go nengo mar mafuta piny moloye ma ogoli osuru mamoko.